Duol mochung' ndiko jotije piny owacho olando thuolo mar tich e kom mar dairekta maduong' mar thieth e migawo mar thieth masani omaki e yor kojolo kod Patrick Amoth. Kaka Judith Omondi leronwa, kaluwore gi lendo mar jondik jotij sirikal kata PSC, mana lakteche mondikore kod Kenya Medical Practitioners and Dentists Board emoyienegi oro kwayo mar kawo komno. Wachno okelo ng'ur e kind lakteche. Gikone to piny owacho olando thuolo e kom ma omaki e yor kojolo kod dairekta maduong' mar thieth e migawo mar thieth Dr. Patrick Amoth. E lendo mar duol mandiko jotije piny owacho, thuolo mar dairekta maduong' e migawo mar thieth olandi e yor orak mar higni 5 ma ibiro mana nuo dichiel. E rang'iny ma okwongo ma duol ni oketo en ni nyaka ibed laktar ma ondikore kod Medical Practitioners and Dentists Board, thieth moko kaka clinical nurses e kind mamoko ma ne osewito kendo mar lakteche manie bwo KMPDB kendgi. They are giving advertisements that are even going against court orders. Appointments that are reserving positions for one cadre, irrespective of the fact that there is a judgment that actually outlawed that and directed the ministry to ensure that they do not have discrimination in the manner in which they provide for requirements or appoint people into leadership positions. Riwruoge gi mane twak e boma ma Nairobi koni migawo mar thieth osebedo ka seyo ng'eto mag doho gino ma ok ni kare. In April last year, we came out and we decried the irregular and discriminative appointments that had been done by the CS Nakumicha, where only one homogeneous cadre with the same training and experience was considered for the directorate and other top leadership positions within Avia House. And when we went to court, we got a favorable judgment that actually ordered the ministry to recall those appointments. But with impunity, these people have continued to serve. Gidwaro mondo miduol mandiko jotije piny owacho oruch lendo mar tijno kendo tim moro mabiro luwo ng'eto mar doho mondo mi jochiw thieth duto oyud thuolo mar oro kwayo e telono. Within 7 days, if they are not going to recall, if the Public Service Commission is not going to recall the adverts that has been put out there, we are going to cite them for contempt, because a court of law has already determined that you cannot proceed in such a manner, and with impunity they have gone ahead to advertise ignoring that court order. Kopogore gi ywaruok ewi lemo mar telo e kind lakteche kod jochiw thieth makelo gi kanyakla en ng'anyo mar jochiw thieth ma jopuonjre machakore odiochieng' makiny kuom piny owacho rem ketogi e tiegruok e osiptende mag somo. Judith Omondi, Ramogi TV. Report ewi bero mitimo ne nyithindo sani biro wuok e seche 24 tok riwruok matimo nonro mar KEMRI